En okinyi ma jaber nyakoro mgajwang' kamoro amora mitira ka thuolo makende mag goyo erokamano kuom kete mane chunyo nagi TV ka wachako kaachiel koda go erokamano ne obong'o nyakalaga Nyasach polo gi piny Nyasach oganda momiyowa kinde machalo koda kama mondo mi wachak warom kendo wachak watwak kaachiel koda jotelo mopogore opogore. Ma en chenro makelo ni kacha chakre chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich wakelo kande jotelo mopogore opogore kendo wagano ko waloso ewi gigo mabende osebedo kamulo oganda kata mana ngima mag japiny koro mgajwanga kawuono wan kande kaachiel kod migosi Seth Okumu ma en kacha MCA mar East Seme ma wadhi go mbaka kacha ni to ang'o ma bende osebedo ka chando kacha jodak ma East Seme, lokruok magi ma bende jo East Seme osebedo go koro mgajwang' to lek mane ma bende mheshimiwa ne godo ne jo East Seme omiyo kete mane chunyagi TV kacha kendo wadhi go mbaka kacha ni to County Assembly ma Kisumu gin lokruok magi ma bende gisekete kacha ni koro mgajwang' to en okang' mane ma bende County ma Kisumu osegoyo ma bende bero ngima oganda kaachiel koda weche kata mana siasa mag piny owacho koro mgajwang' kama bende waneno kan ker osebedo katimo limbe pinje makaluka ne kawuono bende en kacha Siaya County wadhi go mbaka kacha to ji nyisowa ni to ber mane ma bende limbe mar ker William Ruto osebedo kakelo ne oganda ja Kenya miyo kete mane chunya nagi TV kama ta chenro ni Anand Steve James aka Nyakwar Nyaronyi Wan Nyakwar mkalo got wachako chenro ni chiwo machalo koda kamande kawuono en chieng' tich ariyo dwe mar adek tarik 24 higa gana ariyo kod 26 wachako chenro yono machalo koda kamande. Migosi Seth akodho makende mamosi ni to ichiwo nade? Erokamano Steve. Aneno ka chieo maber mana kaka isewacho ni wagono Nyasaye erokamano kuom miyowa ngima kendo wan kodi wanyalo bet kaka kawuono ka wago mbaka gi johera duto mag chunyo nagi TV adundo joluo. Erokamano wabo amor kabisa. Mae en odiochiengi mokwongo chunyo nagi TV nyisna janeno kata mana jahera ma chunyo nagi TV ni Seth en wuod Seme koso jadak ma Seme. Erokamano kaka isewacho nyinga en Seth Okumu. Gidala kucha giluonga ni wuod japuonj nikech jonyuol gin jopuonje. An wuod Seme monyuol Seme mosomo Seme kendo dak Seme kendo tiyo Seme to kendo kendo tiyo Seme kamano. Kendo jatelo ma Seme kaka isewacho jo Seme na omiya ong'ala mar tiyo negi kaka member of County Assembly idendo ne ward representative mar ward moro ei Seme ni East Seme. Kana chopo e assembly to chama wa mar ODM noyiena mondo abed jakom mar weche mag somo county government ma Kisumu. Koro mane an kamano. Erokamano maduong' ahinya. Wambo amor kabisa kuom bedo kodi kende kendo wageno ni jo Seme neno chenro ni machiel kachiel kawuok e studio mag chunyo nagi TV miyo kamoro amora mintiere akaw thuolo makende marwaki mondo mi wachaka twak e yono masani. Sani bende waneno ka gik moko dhi maber kabisa, nitie joma mor, nitie joma bende chiedh nade bende omako, nitie joma bende igi wang'. Kapok wachako twak ni joluono go ngero mopogore opogore. Jodongo no gongero kacha kendo ne giwacho ni masira kindaki. Isewinjo gi Raila no? Asewinjo. Masira kindaki. Masira en gimo maki malitni makaka digeng' ditami. To ndakruok kapani ng'eyo. Kisungu wacho ni clicking. Koro jaluone wacho ni masira kosiri to kindakri kaka gisani neno ka nyando muomo modonje i Ahero moketho gwenge. Jaluone wacho ni gima kamano kotimore to kikal tindakori kata kidhi e bath ndara tiyudo ka mtoko gore piny tikalo tindakori nikech iyo wang'. Nyalo mana ndako mbasni moro kuchwanyorugo kaka diere machon kane wakwayo koro ichwe dhiang' to embo chwe mare gi lowo to pok ochwo tungu mari jamolwar piny mano to inyandakori kata ka ng'ato nyono nyawuoche ni moro mano to nyak lik. But kama siru siri to jaluone wacho ni ok indakri nikech ikia. We need to get prepared and see kaka inyalo konyo jok modong' ka ok kamano to inyasiko kindakori gi ich wang' tiyudo ka koro gimikonyo go ji bet motimore nade maonge. Apani mane kaka awache gimomiyo jaluone wacho ni masira ok timang'o
ok ndaki. Erokamano kwa chako, wano ka bende sani wan gi midhiero mag pi mabende okwako gwenge mopogore opogore. Seme kacha chalo nade? Seme to gima chandowa ahinya en gima iluongo ni flash floods. Flash floods en ni ka koth ochwe mang'eny kabisa to aoche pong', moko bende luwo ndara, ketho ndara, mano ema nya chandowa ahinya, but after like 30 minutes to pi nite iyudo ka oseringo mosedhi e nam. Koro nyama we ji gi nderni mokethore, bridges motur, to gachia moko matin matin. Ma uno ok odonjnu e udi? Kuonde modonje e udi seme tin. Ok kiwango maneno katimore Ahero cha, kata West Nyakach, dho Miriu cha. No, we don't have those sections in Seme. Wan ga kamoro matin but Mboa, ma River Watch, donjo ge nam. Ema samoro pija chapo ga jok modak kanyo. But ok en kiwango ma aneno katimore kuonde moko ei Kisumu County kaendi. Kamano. Erokamano, kwa dhi mbele kacha ne jahera machunyo nagi TV ma bende samoro pok owinjo ni nitiere ward miluongo ni East Seme ward. Inyalo nyiso jahera machunyo nagi TV ni to East Seme ward ne chalo nade? Erokamano, East Seme ward kane wadhi e constitution ma 2010 chon ne en sublocations adek manoting'o Kitimikai, Kajulu Koker to kod Kaila. Kani timo delineation, kani kori pogo, mane wawuok e kansela, wadonje gimiluongo ni ward representative, ne omed ne kendo sublocations 2 mondo koro olos gimiluongo ni award. Ma koro nomed East Kolunje kod West Kolunje. Koro East Seme ward oting'o East Kolunje, West Kolunje, Kaila, Kitimikai kod Kajulu Koker sublocations. Kwa dhi locations, to oting'o location achiel gi nus. Kech location moro nopoge diere, moro mi North Seme, moro duog East Seme. So the two East Kolunje, the two Kolunjes, the East and West, ne gintie location miluongo ni Otwenya location. Koro 2 other sublocations nomi North, to 2 other sublocations nomi East Seme. Koro gisani wan gi East Seme location to kod half of Otwenya location. Mage administrative units maloso East Seme. Geographically, owuok e tong'wa gi Western. To ochopo nyaka nam, kamiluongo ni Nanga and Kaloka beaches. On the east-west, owuok Holo to ringo nyaka Kombewa. So the land in between ema form East Seme. Gisani ageno ni wan gi population maromo ji 32,000. Okay. Mano dhano temo daki. To mago kura tapani dichopo 14,000 sani. Kanyocha ji omedo ndiko. Kamano. Mane East Seme. Oting'o gik madongo, oting'o Kitimikai, apano king'eyo. Oting'o Kitimikai. Kitimikai ni iye kanyo. Oting'o Kit Kamaria, kuma none min Yesu. Oting'o Kaloka beach gi Nanga. Koro ken kama yot ahinya. To mane kamirito? Wiya pok owil gi Magwar. Steve, en kor gi Bandeko. Bandeko Yudhiang'. Bandeko Yudhiang'? Yes. Bandeko Jangolo. Bandeko Jangolo. Mano gudo medo leo. Awinji. Kamano. To awinjo kiwacho kacha ni un pi ok teru. Dibed ni nature mofavor u kose tich mari matek momiyo pi ok daru? No, ok adwa kawo credit. Nature mar land, the geographical nature of East Seme, emomiyo pi ok hinywa ahinya. You know, East Seme has hills and valleys. So the water flows into the valleys and into the streams kolao nam. Koro kuonde ma pi hinye ji, e East Seme sana sana, kama pi ja hinye ji en kamoro na Abuogo. Abuogo no en pap maduong'. Koro pi chokore Abuogo, then the seepage, then samoro extend mochop to the nearing homes. But maybe around 20 or something homes are affect around kanyo. Emomiyo ok ni pi ok kinywa totally, but kipimo gi gima timore nyando cha, to samoro nya wacho ni mara ne tin moko nego bed kata na lose. Kamano. Ma jogi ma odak Abuogo kanyo nitie gima isetimone 1, 2, 3. Joga modak Abuogo go nyocha waparo ni mondo nitie ndara moro kanyo ma ka waloso to nyalo avoid pi mabiro to chokore pap kanyo. There's a time mane wapango ni mondo wagol pigno mondo ring korie kamoro ni Nyarombo, to winjruok no kobetie. Ne waparo ni wachike yo Kisumu West bende, winjruok no kobeti. Koro ywaruok ntiere kama igole pi mogudore ni karingo be. Yes.
So we've resorted ni we first wa block pi machope pabno by doing a road mawuok Abuogo kanyo kadhi Aboge. En obor gi nam. En obor gi nam kabisa. Obor kabisa. But once pigno osewuok kanyo, then it just goes into the valleys mawacho go. Nikech en ewi got. It's like a table moro ewi got. O en ewi got. Koro choko pi ewiye kanyo. Yeah. Gichiegni gi boche. Nyiswa ni to lek mari ne East Seme, gino manomiyo bende koro iwacho ni koro idwa mondo ikaw komno mar MCA ma East Seme, ne en ang'o? Erokamano, ka nachung' in 2017 na omiya slogan mar taya to mondo ameny weche mag somo to kod dongruok. Mage agenda madongo mane jo East Seme omiya. Nikech kane pok oyiera nahero weche mag somo nikech nachamo somo. Bi nyathi japuonj bende noso e wiya kawuok piny ni piny ilaro gi somo. Eminya gwenyo go bath piny kamoro kaka koro in ing'wenye kaendi. So e agenda go nitie gik ma wasetimo, nitie gik ma pok watimo, to adwa nakwan mwasetimo. E weche mag dongruok nitie yore mwaseyawo. Okahero ga sungora but an achiel kuom MCA moketo ma county government ma Kisumu ogone lam. Lam mawuok namba Kapeyo kadhi Bodi. Gisani osegi kamoro ni Lolwe. So wardna county nyalo kwano nosegoe lam. Ma in emikwayo. Kendo diere go ne an jalup mar budget. Nitie yore be mwaseyawo mang'eny mag kor gwenge mok anyal kwano kaendi. Wayawo gi in different sub-locations, both Kisumu, East Kolunje, West Kolunje, Kitimikai, Kaila. Tie pige mwasekunyo. Tie pi mwakunyo Magwar, pi wakunyo Malela, pi wakunyo Kitimikai, pi wakunyo Langi, pi wakunyo Runda, tie pige mwasekunyo mang'eny. Got Kodero, wasekunye pi Kolago. Nitiere nyithindo bende mwamiyo scholarship, kaka nawacho ni wasiro weche mag somo. Ne wadonje county kan county ne sponsor mana nyithindo 6. Ne wasude nyithindo 8 masani waketo ni every year county kawo nyithindo 10. So for the last 8 years anya wacho ni wan gi nyithindo makalo 50 ma county osemiyo scholarship. Nikech chung motegno e weche mag somo. Wasebet gi ng'ikruok e wach basari, but nitie kinde mane wachiwo basari kendo wan gi sani ni wadhi chiwo basari. An awuon kaka Seth gi pesa na moko mijamiyaga matin Steve James. Nachiko ga nyithindo ni kiyudo max 300 tami wuoche matafis midonjoge form 1, and I did that for the last 9 years. Last year manyo baga nikech nyaneno mana ka penjo wuok to kapok aikora cha to nyithindo osedhi e grade 10. Yeah, so I didn't master the calendar. They left me for the last financial year, but I hope with the next year we are going to do it. E weche mag health, an gi osiptende 2 moger in Mairen moyaw, and that is Nyadado dispensary kod Malela dispensary. I'm proud of. But we are also improving whatever mondo waket maber mane wayudo. Miranga ne wasegere maternity, Rodi, we are finishing maternity mane nitiere. We are struggling with Kuoyo. Kuoyo no wanga ne watemo gero hospital moro kanyo, contractor osebet gi problem kabisa. But no promise ni odhi go wiye mondo oloke mondo bed gima tiyo. E weche mag ohala, wasegero maber kabisa mawasuko, Magwar chiro. Kendo en gi cubicles maber ma ji koro nyalo gene ni mwaumo wiye. Ne wagero moro kamoro ni Nyaguda, but pok watieke. Nikech nosego wiye, but pod ka jo matimo ohala ni e iye. To koth pod ogogi nikech bethene ne ok oger malong'o. So we are planning mondo watiek mano. E yore mag energy, wasepogo teyni mag Sun King ne mine ma ok nyal. And I think so far nikichop mine madhi 800. Homesteads madhi 800 mwasetere Sun King ma ji neno go ei Seme Ward. To kowe mago nitie floodlights mwaketo. Waseketo floodlight Magwar, Miranga, Lunga, Kitimikai, Nyaguda, Nanga, Kaloka, but wan gi challenges kodgi. Kech bulbs wang.
So pok wapango kaka county mondo waket pesa ma maintenance. Koro mano chandowa gi floodlights mwaseketo moko ka bulbs go wang'. Among so many other things ma wasetimo kaka jo ISEBE, but ok rum. Debed ni jatelo nya tiyo ma gik moko rum, to kata wan dok oyierwa. Emomiyo watemo ni watim moingo jok mane wayudo, mak wadok kwecho tikona adieri ni setemo. Wanyalo yieni mondo wamedi mondo imed timono. Kamano. Erokamano, awinjo kiwacho kacha ni jonyuol ni gin jopuonj. To achiel kuom gino ma bende ne iwuok oko kacha en mar neno ni somo odhi maber, odhi kare. ISEMA nyiso ni mopogore gi chiwo basari to kod gita fees, okange mage ma bende samoro isekete e weche mag somo kanyo. E weche mag somo kaka jakom mar education, kana donjo nayudo ka nitiere skunde county ka ma onge gi jopuonje mondik gi county government ma Kisumu. I was privileged ni ne an jakom mar education ba antie budget mane wagore mwaketo pesa mondo ndiko jopuonje. So in 2024-2025 nondik jopuonje 100 gi instructors mag vocational training centers 25 mondo wahakikisha ni at least in every 650 plus ECD centers ma wan go ka tiere at least japuonj achiel ma sirkal otimo ang'owa ondiko. Koro kata ka janyuol supplement to bet berberi. Gi sani kendo ne wachak waketo ni mondo gindik jopuonje 100 nikech wagombo ni each and every class PP1 and PP2 mondo bed gi japuonjne. Mondo koro ka janyuol supplement to at least wan gi a teacher for every class. Mago gigo mwatemo timo mondo wadong weche mag somo. Ing'eni weche mag somo mano bedo devolved were only VTCs and ECDs. So that is where we focus on. On the VTCs, as a continuo cha wamedo instructors kendo wadhi medo sani, but watemo be mondo wasugi. Akia ni biselimo Rotary Club, Rotary Vocational Training ma antie Kisumu kaendi ni. Wagombo ni vocational training centers wa ochal gi Rotary te mondo nyithindo nyalo yudo kama giyude skills. Jomowe klas 8, joma nokochopo klas 8, jomowe form 4. Ng'ama gomba no dhi otim carpentry. Kaka in inyalo koni anto koro atimo carpentry for fun. Kata obedo ni antie media kama. Maka nyakomba moro ture oda tanyalo loso kenda. To kata samoro maol maywe dala to kadwa gik moko dhi e wiya mang'eny. Takaw ka gimoro aloso mos ma ng'ato nyalo tiyogo. So we want to make that available in our VTCs and we are funding VTCs go through the budget mondo mago otimre. So mago gigo mwatemo mondo waber weche mag somo manobedo devolved. Kowe wach mar bursary to kod wach mar scholarship. An kaka Seth, nikech ahero weche mag somo, but this is now personal. An onge arambe ma nyathi sikul miluonga mokadhi. Nikech ang'e ni toke nyithindogo ema nyalo konyo. Giro mar MCA ni nyalo rumo. Kendo nyalo rumo kowe kionge ang'o pesa kata mipuonjgo nyithindi. Ibe chiemo nyako ne Steve. Wuoda moro mane nitie mathin cha. En be koro chope form. To Steve parna adier, Seth nochung' kod ambe kamara timo ang'o? Somo. Ambe wachung' kode mondo nyithindo gi timo ang'o? Somo. So those are some of the little things ma watimo mondo wanene somo matimore Kisumu County kaendi oberore. At individual and at the level of a leader. Ma pinja nikech in ma ichung' ne wechego mag somo e kaunti mzima. Achiel kuom bero gigo ma bende samoro nyalo kelo ber kata mana yot ne janyuol, kata mana mondo miyo bende nyithindo er somo kaluwore kaachiel kod ngima mosebedo matek kaachiel kod dhier, en ni oganda moko, kuonde moko chako ga gimiluongo ni feeding program e skundego mag public mok nyal. Bende in gi skunde moko ma bende samoro osechake gi kailal. Kaka county government, we provide ga chiemo ne feeding program through the budget. Watero mo, watero mchele, watero ganda. But okoromo. Mondo mi waran feeding program na nyithindo ma wantiego Kisumu County kaendi, adwani wago kwano kodi. Wan gi 653 ECD centers ma public. I think there are 653. Assume an average
of a class of 30. So each school will have 60 students. That is PP1 and PP2. Koro kikao 60, tigo gi 653, ang'eni simbi olal. You'll get around 400,000 nyithindo. 400,000 nyithindo. Let's assume no chamo siling 10 bob kende in a day. That means in a day unego beni what you give pesa 40. 4 million, if I'm right. So in a month, 4 million times 20, 80 million. In 10 months, because schools only go for 10 months, around 800 million. Just for feeding program alone. Mondo wake kisha ni nyathi ochamo gir siling adi? 10. Kende. So wagombo time, but waonge pesa manyalo miwa time. Nikech nyathi achiel ni odwaro japuonj ma sekon ni pod tin. Nyathi achiel ni odwaro classroom maber. Nyathi achiel ni odwaro gik tugo. Nyathi achiel ni odwaro book. So we have to balance. We have to balance gik mwawacho gite. Wa balance feeding program, wa balance classroom, wa balance teachers, wa balance gik ma nyithindo tuge. To pesa ma wan go to timore nade? Tin. Ema tamwa timo feeding program e kiwango madigomb kaka Steve James. But watemo. Gisani anya wacho ni county government provide for each and every ECD, I think 250 kilogram rice bags, 50 kilogram beans, moma 20 liters, mondo pushgi, kaya jonyuol supplement on the balance. And adwa na wachi, mabende. Kado bedo ni watero gigi schools, because the management mag gigi fall between the teacher and jonyuol. Iyudo ka samoro kochopo e school to kendo management bet marach, ma nyithindo monego bed ni chamo gi timore nade? Kochop ne gi yo makare. Samoro iyudo ka because our ECDs are in primary schools, samoro be iyudo ka okeke ma sama itedo ne jo primary cha ochele cha bendo gware matin uted koni. Kiyudo japuonj mo be ma wang'e tek, ogwaso ochele goro dhi go dalane. So we are doing it, but those are some of the hiccups mabe wan in doing that project ma feeding. Erokamano gi sani iseme kacha bende ineno ka pod ywak nitiere ni gigo ma bende gidwaro mondo mi med timonegi kata mana midhierni achiel ariyo adek. Midhierni mantiere iseme ng'eny. Ok dariambi ni onge. Nitiere mang'eny, nitie magiwacho na pile pile. Tie mabe ni pod probiro. Adwa chiwo example. E weche mag nderni. Nitie nderni adek miywak na kabisa. Nyabera Kaloka. Nyabera Kaloka no ne waketo jo Kenya Roads Board miyoga counties funds mondo tim go maintenance. Okay, yaw go ndara manyien mondo tim go maintenance. So ne waketo ni one of the roads mwadhi timo gi pesa no kokelnwa en loso Nyabera Kaloka. Timne maintenance. To pogi kelo to funds to ndara bendo kethore gi koth machuen. It's a problem. But finally we are pushing and I talk to Nyikal ni mondo kaber to Nyabera Kaloka mondo go lam nikech national government gero nwa a big ESP market, economic stimulus package market maduong' Kaloka ma kandara cha ukulongo, then it would serve the purpose. Iywago na ndara ma Nyaguda Kitimikai bende Kera no yie timo, but the process of procurement ma Kera is so long makia gimomiyo poge timo ndara no. So amongst other roads ma ji ywago, nitie bende kuonde moko ma pok wayawe nderni. Kado bedo ni mwasa yaw kethore to moko be pok wayaw, jigombo mondo wayaw. Ti kuonde ma pod ji ywago pi, because people still travel distances mondo mi giyud pi. Mago nitiere. Ase kon ni wan gi teyni mane waketo, to moko timo ang'owa? Okethre. The bulbs okethre. Mano be ji ywago. Wan gi ECDs manome contractors, to because of one thing or the other, pok gitieko ge. Challenges mwa face as leaders. Ase kon ni kuoyo no wang'. Ne watimo maber mwakete budget momi contractor. To koro contractor ng'eni chik sirikal en ni kungi tiyo gi pesa ni mitieki kore kidok timo ang'owa? Kwayo pesa momino. Osekaw so long mondo mi otiek tijno. Every time I meet with the department penjo gi nang'o manotimore, they call the contractor, oyieno dhi tieko to pok otieke. Amongst many other problems. Weche mag somo pod nitie challenges. Wan gi challenges mang'eny. That's why we are in leadership mondo wane wanyalo timo gi riekowa, gi tekowa, gi tudruokwa.
Erokamano Juma mabende wacho ka Nyikale en achiel kuom jodito motelo ne kacha weche mag thieth. Nyiswa ni migape no gi lemo momiye no bende nitiere kaka osebero thieth seme kanyo. Sembe ka. Adwa ni wakuong wayiere ni thieth nobedo devolved to counties. Koro national government nitiere ong'ala ma thieth manowenegi. En kamutimo referral hospitals kaka jo TRH. And kapok nochopo higa mar 2025 jo TRH nyocha en facility mar county, then notere national government. Gisani nyocha omiye pesa. Ojo mana sembuka. Gima ne samoro wachne mato wayudo nikech wuodwa ne gima migawo moro matin kende. Be nitiere pogruok moro nikech lemo ma en godo no? Dagomb ni mano tawene chieng' moro kubire nagitini to wach kende nikech anyalo wache mopogore gi ma otimo, but nyaka wachi ni nentiere I think it's maternity manotudowa gi jo GlaxoSmithKline welcome manigero Kombewa pok orumo, but we can associate that with him. But mano notimo kapok obet jakom mar health. Jakom mar health hapa ni obet mana last year. So we had to enjoy komeno. Kabo nitie gima dotim nwa sem kaka jakom. 2027 aneno ka bende koro ji nie ng'wech. In e ng'wech? Nyaka beda ng'wech. Nikech koka bede ng'wech to dawe jo iseme lwedo ma ok long'o. Aseneno jok mochung'. Ok ane jok mane gi paro mar gero iseme kaka dagomb ni mondo tim ang'o ogerre. Omiyo pod ane ng'wech kendo adhi kwayogi ni mondo gimiya thuolo mondo amed timo gik ma gikwayoga ni mondo timnegi mondo dongruok ma iseme odhi malo. Kama sami iwuotho kendo ngeni timo public participation achiel ariyo adek, winjo ka joit seme wacho nang'o? Ji ywago wach manderni. Ing'eni county pod onge gi teko manyalo gogo nderni lam. Aseko ni an kenda manago ndara lam. To en gima noywayo pes roads ma county kaendi. So nderni wakethore sama koth chwe kamaendi. Donge magi makoro opponent goyigo kabisa. You know, and I don't believe ni onego yieri nikech igo ng'amochung' kata ng'amichung'. Onego yieri ki explain kaka idhi timo gik moko mopogore mondo mi kony jo isem. Ka nderni kethore nikech pi ringe, unless ni iumo wadgi mabul. Nikech ere kaka okagiwach ni sethok ji. Ere kaka oyiene gi wacho, but then iwinjo kama achako kwano kama gintieno. Samoro kama owache no, oluwo ndara mane wayawo. Kobiro kama ne wantieno. Kora penjo to koka ti to ndara miluocha. Eto kari kwan ni en ang'o. Ok mage tich mikwano. Kata pi manie bathini. Kata chiro cha. Kata light mineno ni. Kata nyakwar ng'ane modhi sikul cha. Kata tich mowacho ni en ang'o. Just about explanation. Konya explain na. Ambe nakelo kora. Then jopiny koro tim ang'o. Keto wa rachunge. To gineno ni kuom jogi. Ere ng'ama wacho ji. Sani gi siasa mabende wadhieni, japiny wacho ni samoro siasa mabende wadhieni 2027 yiero nyalo bedo mopogore kaka osegabedo nikech ma yiero mabende wadhie mokwongo. Kama oluor Raila Amolo Odinga onge res machalo koda kamandi to chutho wang'ega ni chama mar ODM en chama mabende ne chiwoga direction. In kaka achiel kuom member mar ODM. Bende no kama nyalo kelo ng'ikni moro e kampen mari kata samoro medimbi. An kaka Seth taikora ne kampen. Koda ODM utegno. Ta gombo ni wadhiye e yiero ka ODM utegno. Moingo kata kaka ne jakom onge. Nikech mane maber kodwa kaka oganda. Anyalo yombo kaka Seth mabed MCA. But ka onge gi teko mar dhi kwayo mwandu ne jodalawa. Then bedo MCA ok nyakonya to ok dhi konyo jodalawa. Emomiyo ajiwo joga ni party wa mar ODM mane gima wadhige e mesa sama wa negotiate. Ka dhi kaka Seth to kan gi teko ahinya than ka dhi kaka ja ODM. Kata in kidhi e bura mar anyuola
tiwacho ni wan kaka joka ng'ane wabiro ka to wawacho kama. Opogore gi an kadhi kaka James. It is the same in politics. Omiyo kwane jowa kik lam ni wadhi e yiero ka chamwa mar ODM and weak. An anyalo yombo kaka Seth mabed MCA. But ere kaka mano dhi konya to kod jowa ogandawa ma joluo. Erokamano maduong' ahinya. Sani bonano ka William Ruto ano ka oganda ma jo Nyanza kendo ji ohere kabisa. Mano nyiso ni kata chama mare mar UDA bende chal ka gima irwako pacho ka ndie. Bende ka ponono nyalo bedo ni kombe mopogore bende UDA nyalo kawo. Wan e sirikal miluongo ni broad based mane waloso kane waneno ka gigo mane dhi mbele Kenya ne ok long'o. Kendo winjruok wan obed gi rais ni gima wagombo en achiel. Ka wanya bet gi winjruok kaka jo ODM kod jo UDA mondo wakony gi tayo sirikal nyaka 2027 mondo gigo magigombo ne gitim mondo tim ang'o otimre. Ka wadhi e yiero 2027 karwa ka endi pod bro bet ODM. Ekwa bet motegno sama waloso sirikal. Kunego party achiel tudong party one party kende maloso sirikal. King'iyo arrangement mar governance kuonde modongore, sirikal iloso gi a party mas strong kabisa or a coalition of party. Kinego party achiel midong kendi, tinya yudo ka party moro kendo koro timo ang'o wuok motegno motimo ang'o moingi. Inya yudo ka koro kuonde mane wagomo no yiere ODM kaendi kwa keto UDA, koro ja UDA moro yom gi MDG, moro yom gi DCP gir Gachagua, moro manyocho chako moro nono cha, moro bendo yom kia gi independent, then koro uonge teko. Omiyo wan gi winjruok ni ka chopo 2027 to wadhi timo gimiluongo ni zoning mondo ODM oyier jotelo kuondegi, UDA bendo oyier jotelo kuondegi, to walos sirikal kaka coalition mar party kwa riembo agenda mar jo Kenya mar dongruok. Erokamano merikete mana kanyo korom Gajwang' winjo ka Muluor Seth Okumu MCA ma Iseme owacho ni gombo margi ni nyaka koro tim zoning, tiende ni ODM obed gi kuonde, obed gi stronghold magi, UDA bende obed gi stronghold magi. Korom Gajwang' jal bende koro kite mana Nyagi TV wado the yu matin kang waduogo bang' weche mag ohala tinyiso ni to ito pachi en nang'o. Korom Gajwang' merikete mana e chuny Onagi TV waduogo bang' sama chuok. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Ma and Dwand Onagi.
Machiegni kendo nyakoram gajwang' e chenro mar duondo nagi kama wago mbaka kachiel koda moluor Seth Okumu ma en kacha MCA mar East Seme Ward Kisumu County. Nyakoram gajwang' en erokamano maduong' ahinya kuom medo keto mana chuny nagi TV kendo wamedo go mbaka kandie kudore kachiel kod wechego mag siasa. Nowacho ni kodog e telo mar ariyo to wadhi chako kachiel kod somo ote magi kata mana rwaki e chenro machalo koda kama. Wan kande kachiel kod Jaji Adero wacho ni okete e chenro erokamano maduong' ahinya. Wan gi Erickson erokamano maduong' ahinya. Wan ka gi Bonnie Trevor Ndede wacho ni Hon Seth Okumu is a true leader. Continue transforming East Seme. I love your leadership style. Wood Mwalimu, be blessed. But mbele kai Mheshimiwa Seth, I as Bonnie will someone with his leadership style and personality party will come later. Regards, Manoja Korando. Erokamano Bonnie Trevor on kade bende gi Eunice bende wacho ni mbokete to akanyo erokamano donga inya kwa mbele kacha mheshimiwa wacho kacha ni wane broad based government wana serikal ma broad based Ker William Ruto bende medo sero mbolo mane ma achiel kuom gin ma bende samoro timo limbe ne kone mondo mi onene to ere kaka onyalo yoro mbolo mang'eny ne joge kone. Wasebedo kande kachiel kod kweth mag UDA gibende giwacho ni onge zoning ng'ato ka ng'ato wuga mondo mi olar kom. Ibenda winjo kiwacho kacha ni zone nyaka tim mondo mi ODM obed kod kombe mage, UDA mondo obed kod kombe mage. Momiyo kata kwa dhi mbele kacha kwa dwaro power to wan gi oteku mathoth. Lerne ja hera maro nagi TV ni to zoning ni udware matek manade. Erokamano kane wadonjo sirikal ma broad base ji wuoroga ni broad base ni nang'owa. Nasewacho ni tok ywaruok ma yiero ma 2022 ma UDA nokawo telo ma joge moko wuok, joge moko boyudo ka giloso go telo lakini pachgi opogore gi paro ma sirikand Ruto ne dwaro ma ji opogore finance bill ma Kenya odwa dhi the Somali way. Kanye manokete paro ni walos sirikal with a broader base mwayude jopiny mang'eny mwanyalo sume paro gima japiny gombo mondo watim. Emomiyo sirikal iluongo ni broad based government. Emomiyo ne gisolo jo ODM bende mondo med base mar sirikal. No, anything with a bigger base can hold a heavier weight. That is how we made broad based government. So broad based government nolos gi parties. Achiel kuom gi en UDA, machielo en ODM. Teko gi en kuom parties molose no. Omiyo party moro ok nyal pango mondo party machielo tim ang'o otho. Ka party moro tho, then it means the base as what? Is weak again. Emomiyo kaparo ni kwa dhi yiero ma 2027 onge party ma dhi gore gi nyawadgi mondo nyawadgi otho. To party ok tho mana ka en gi jomoyier. To jomoyier go iyiero kuonde ma party ine strong. Kaka karwa kaendi, Homa Bay, Coast, Kisumu, Siaya, Migori, part of Western, gin kunde ma ODM is strong. Ok DB kaendi michak uso UDA machop 2027 kind as strong as ODM is. And remember, ODM is 20 years old. I mean, UDA is, I think it's 5 or maybe less. So we can okwanya the year ma 2027 ka chiel kuma zoning samwacho nutimo zoning tene nuwuok gi jatend piny mondo mi kik okel jok malaro kombe gi otiko mare ma UDA. Ok jatend piny. UDA nigi jotende, patron gi en jatend piny. ODM nigi jotende, patron no en Oburu Odinga. Iko sawa sawa. Koro jochama kotelne gi jo patrons go bet piny to wacho ni koni korwa wakwani mondo wakele jotelo mwadhi loso go sirikal. Wambi wayie ni kocha koru kele uru jotelo, so that we focus on people that we bring and the quality of leaders mwadhi kelo. Iko sawa sawa. Then kwa sebiro to waloso sirikal because pachwa en achiel. Samwa yudo jotelo kone be kwa nyalo negotiate sirikal no. Kaka wan gi jotelo 70 ni to in gi 37. Awaneno ni minister machal kama ikelno ndara makama koro gonwa alarm. Kech wakelo numbers into this government and we can push your agenda both at the Senate, at the national government and at the assembly. Iwacho ni ODM kuonde ma intiere en gi stronghold. Yes. Ang'o momiyo uluor mondo mutim mana zoning? Dako wewe mondo ng'ato olar gotiko modwaro. Ema sekon ni kwa keto ng'ato laro gotiko modwaro mabe timorega. Yiero mora mora uyiene ga ng'ato chungi gi mora mora. Ok aneno kama osetame kata an nachungi jo independent
na asechung' nyaka gi jo MDG, asechung' gi jo parties mang'eny, but ayomboga gi chama mar ODM. Matiende ni jodalawa ma iseme gin jo ODM, gihero chama mar ODM. Omiyo onge ng'ama otam ga chung', but ka ODM win kuonde machal kama, ting'e ni koni jopiny ohero ODM. Kidhi kumachielo iyudo ka ng'ato chung' kata ochung' gi jomoko, tiyudo ka UDA matimo ang'owa ema win. Koro ing'e ni jopiny ma kanyo ohero ang'owa, UDA. It's not the party ma decide ga, jopiny ema decide ga sa yiero. Koso in nyocha kineno ka Professor Anyang' Nyong'o ochung' ka en gi jo party moko, dong rangu mano ochung' e independent. Donge ne no nyisa ka ne no win gi direct ticket. Dong nochung'. Dong nochung' gi independent election. Nomination ma party are not elections. Koro wapenja ne kech gini bende koro aneno ka wan broad base, lakini kochopo kama bende koro wadwa yiere ma bende koro paro gwenyore. Broad base wantiere ndi, lakini koro kochopo sama koro mondo mi oganda yier, koro aneno ka koro paro dwa gwenyore ka. Nikech ywak bende nitiere ni samoro chama ma ODM ok mi jogo mochung' ratechgi. Samoro gwenyruok nitiere ma iyudo ka koro oganda mathoth koro dwa mondo gidhi gi independent, kata jomoko bende koro dwa wacho mondo mi koro akaw komni wadhi achung' gi party ma UDA. Apane jok machung' te mondo appreciate ni nomination ok en ga election. Parties nominate jok ma gitero for election. Steve adwa ni winj gini awinji ma adwa na and nomination ma chama inya tim gi yore mang'eny. Nitie direct ticket, nitiere inyalo tim universal suffrage, inyalo tim gigo te chama decide mondo gi decide ni ng'ama watero madhi piem gi jomoko ka kore kwa the election ma is run by Independent Electoral Commission of and Boundaries Commission. Independent Electoral and Boundaries Commission of Kenya. Mane makoro ji dhi elections. Koro ng'amo chungi independent, ja MDG bokelo ng'are, ODM bendo kelo, UDA koro ji dhi e yiero. Migo e kura. En ondike maber e chikwa. To mar party to party ema yiero. Gikoni wan ei iseme, ohang'ne watero ji dhi riedo e tok Seth. Lakini kwa chopo Kisumu Central, ento wamiyo Steve James ema dhi chung'no. Wadhi Western, en be wamiyo ng'ato direct ticket. But kochopo yiero to onge ng'ama isawacho ni bwana jo ABC owacho ni in beda jatelo. In onge ng'ama ipiem go. So people must know the difference. Parties do nomination. And when they are doing nomination, they have their rules. Manyaki som. Rules mag nomination en ang'o. Kanye mag yiere ng'at achiel. Kiber, which has happened in other places. Moingo ng'ama gi yiero no, you will win. In this assembly, wan ng'ama yiero achiel gi independent and MCA makupura. No ber moingo, no ber ne jopiny moingo, ng'ama ne otimo ang'o okelo. 2017-2022 ne wan gi ji ang'wen. I think ariyo ne independent, ariyo ne adek ne independent. No, ariyo ne independent, achiel ne chama Ford Kenya, achiel akia ni nang'o. So it happens. So if you are good, go to elections. Wuga kaka Steve James koni, ok adwa ODM, an adhi e yiero, an adhi chung' gi chunyo na gi Party of Development. Then iom ja ODM. Nyisna jahera machunyo na gi TV ne jogo mabende koro dwa lero kaachiel kod otiko mar ODM. Jogo duto mabiro lere chama mar ODM gima ging'e maduong' kabisa ma gombo jiwogi ni chamwa nyaka bed motegno. Diere moko kia ni jatelo mane wacho ni the interest of the nation is more important than the interest of an individual. Nen sa itoti nen ng'a. Chopo kama ing'iyo ni to interest ma chama wa girane chalo nade. Ni neno kane wadhi e yiero mar jotelo mag chama, kane osiepna kendo wadwa Honorable Adui Seth Ochieng Kanga nochung' kaka jakom, Honorable Pande nochung' kaka jakom, Honorable Keyo nochung' kaka jakom. Kanone ka gino dhi kelo pogruok e chama. Ne gibet piny magwacho ni wachiero no mondo tim ang'owa owe mondi. Nikech gima duong' ni chamwa mondo bed motegno. That is what's important. Ome jok mabiro laro kombe mopogore opogore e chama.
kik obed mar thoge kuoma kutieko ni to koro chamawa bende timo ang'o, osambaratika nikech nodwaro cham. To nyaka ung'e ni chamawa ok tim elections, chamawa timo nominations ne jok madhi laro kombe gi different parties now in the main election. Kamano. Erokamano, kapok wadhi national politics matin, winjo ka wacho kacha ni kacha bende jalup manochung' ne budgeting kendo gisani tele kacha wechego mag somo e Kisumu County. Nyiswa ni to un kaka county kaka assembly ma Kisumu, uneno ka tich tire machalo nade? Kaka county assembly ma Kisumu, an aneno ni watemo. Tije 4 momiga counties. In summary, matije momi county assemblies and legislation, representation, kod oversight. Legislation and loso chike. An kaka jakom mar education, asetudra gi department ma loso chike 2. Achiel matayo weche mag ECD, machielo matayo weche mag vocational training centers. Sane wan e chik mar 3 madhi tayo weche mag bursary, nikech chik mane wan go chon ose expire. On legislation, ami example under department mar education. E weche mag oversight en cheko ni to mwandu mag sirikal itiyo go machal nade. King'iyo kaka weche dhi, and we have believed in something called consultation. Consultation ok en ni okigo koko, but ineno actions. We have always advised the government maji mang'eny osegol kosetimo makosa mang'eny, and king'iyo gi sani we are really trying. Nyocha wan gi board mar revenue ma Kisumu as an example, kane waneno ka nitie ng'ikni moro ne wakone governor ni kone jogi kapok wariembo kaka assembly, kone gi mondo gitim ang'o, giwe kendgi. Mago gik matimore under oversight. Members mag assembly have gone into specific projects to inspect on how well they are executed, and where they find problem, kama giyudo ka nitie makosa ntiere, to they come and report, kendo waseneno ka action so ikawo. Pok obed perfect kaka japej digombi, but watemo kal nyalowa, nikech wan bende wan limited gi resources. Kech nyaka idhi seme miduogo kaka education, let's say nigero ECDs, idwa ni mondo idhi seme, kiwuok seme idhi Nyakach, kiwuok Nyakach idhi assembly be nyaka idhiye, simu be ineno kigo mang'eny kama endi, koro weche ng'eny. On that is on oversight. On representation en dhi kuma japiny ok nyal chope. Kaka nyoro nye wan State House gi Ruto, wa explain ne gik ma joseme gombo, nikech jo iseme te ok nyal chopo kanyo, kendo nye wanyise ni wan kaka jo iseme wagombo ndara mawuok Holo kadhi nyaka Ikwanda mondo go lam, nikech oserve institutions mang'eny. Wagombo ndara madhi Guka Bege kadhi nyaka Kondik, wagombo ndara mawuok Nyabera kadhi nyaka Kaloka. Kuondego jo iseme gin ginyalo mana nyisa, to an makora dhi awacho kumonego bed ni timo ang'o e wacho negi. So some of the things that I think we are doing, we are not perfect. And you know, expectation ma jopiny aja wacho ga ni ng'e ni ng'ato notimonwa makosa ma en bende en jatelo chon higni 2025 mokalo, niluonge ni Yesu kane oji odhi gi problem to solve instantly. Kane jok odhi ne jatelo, wan e party to kong'o rumo, to penjo gima ni un gang'o kanyo, to jok wacho ni wan gi pi nikel ka, to kosetene pi to loka ng'o. Pok gisomo gino Steve ya. Diere moko jomoko nie bura to ne recho rumo. Openjo ni un ni wan ga bich ken nikel gi aneka. Nende wacho ni tokeno ji nyochiemo motimore nade. So that expectation nitie nyaka kuom jotelo mantie sana. Idwa ni kowach ni ndara rach kawuono to kiny osetimo ang'owa, oselos. Idwa ni kiwach ni golam Holo Magwar, iwache kawuono to kiny osetimo ang'o, osechak goye. So there's a process ma sirikal ma samoro chwanyowa gi jopiny. Yes. Kind county assembly gi executive kata mana governor ma Kisumu County chalo nade? We have a common goal, and that is service to the people. Everything we do, and that is where we meet. Everything we do, we must give the best service to the people. We disagree on so many things, and we do those disagreements not in media, but we finally come to agreement on how best we can serve the people. So ok wagore, but we disagree kagitimo gik maricho. Kata kawuono nego bene wadhi ng'iyo gima iluongo ni audit report ma Chula Imbo Hospital.
nitiere gima auditors wacho ewi kaka jochula imbo tiyo gi pesa gi. We check on those, we advise, kumaneno kama kosa nitioko ni kama kosa nitiere, and this person has to be taken, has to take responsibility. Ker William Ruto aneno kosetimo limbe kandi kendo ma en odiochienge mar adek mabende kawuono aneno ka en kacha kauntino ma Siaya. Nyiswa ni to ber mane mabende koro jawuoto nagi kata jaonagi koro nene limbe mar Ker William Samoei Ruto ni? Erokamano Steve. Ker oselimowa mang'eny, and every time mobiro otemo jiwowa mondo wabed kode loso sirikal ma broad based ni mondo agenda mane en go matiyo ne jo Kenya mondo dhi mbele. Nyocha wan kod State House kendo king'iyo manifesto mar ODM gi manifesto mar UDA ineno ka pogruok tin kuomgi. Pogruok tin. Koro neno ni let's harmonize pogruok gi mondo wabed gi document achiel, nikech duto gima wadatimo en tiyo ne jo Kenya. Achiel kuom gima ne ODM gombo kane baba dhi loso sirikal ni en SGR mondo nochop Kisumu mochop chaka Malaba. Nobiro kaendi mondo ne ni mano dhi mbele. Kane baba ni gombo telo ni kane mano ok oyudo ni, nogombo ni Maseno Mamboleo Miwani Road mondo losi, nikech sani ni neno ka aeropong' to onge kuma ji luwo. That is going on. Ne wagombo ni jo TRH ni mondo bed level 6 hospital, mondo national government okawe, mondo relieve county on the responsibilities mag health. Mano timore. Ne wagombo nderni mag lam mang'eny matimore kuonde mopogore opogore. Otemo timonwa kamano. Koro wuodhe ni en jiwo agenda mane wawacho broad based government, and as we follow up on the 10-point agenda manadgo. So wan wamor gi limbe ne. Kendo wanyiso jowa ni onge ng'ama loso dhiga yiero mondo rem. Ni wan wadhi yiero mondo wabed opposition. Jite dhiga yiero mondo win. Makineno koki dhi win to riwri ng'ama dhi win mondo ibede sirikal. Gisani ka wang'iyo, ka wawuok e broad based government ni wachung' kendo kaka ODM, ok yot mondo walos sirikal. Wano ni yot mondo wariwre kode mondo 2027 olos sirikal ma wambe wakonye loso. Mwanyalo kweche ka wan gi a lot of teko. Ang'o momiyo Orengo ma bende ne chiegni gi baba Raila Amolo Odinga wechego mag dongruok kata mana wechego mag chama, koro sani aneno ka bende koro bal kod kweth mag ODM? En gi pogruok e paro. To question ma japenjo ga ni ero sepogore e paro. Odwa ni wadhi kanyo. Kwase wuok e sirikal ni to wadhi kanyo. Wadhi bede position. Wadhi ringe ndara. Wadhi bakidi. Higni 60 gi dong dirom yawa Steve yawa. Ka ng'ato yie mugweli midoje iyo. Budi chagi wuok oko ni an bwana aseng'iyo gi chieng' wadhi chieng' ochama to koth ogoya. Kanya pogora Orengo. Gige mowacho ka moko beyo, but onya wacho gi ka wan ei sirikal. Kodwa ndara obiro sirikal to wacho ni ndara rach. Koneno kisando tuju to sirikal nyakonyo to beda ei sirikal to wacho nang'o mi usando tuju. Ang'o mi usando to in mana ei sirikal ka. Ok ichigri gi oko tipenjo. Umichigori ni nyago e mbom mitho kuno to jogo dong koni. Wach to iluongo no wachane gimoro nikech jokanyanam bende koro dwa winje kabisa. En gima late. From what I have read, Tuju nokawo loan. And loan onego bed no service. Agreement manokawo go loan en mung'eyo. But that pani hiccups moko osebede servicing that loan. Omiyo nyocha onego bed no bedo auction. The saddest and the most painful ni ng'ama auction ode ouse cheaply ne ng'at machielo moingo the cost of that thing. Cheaply, yani cheaply mang'eny. I think it's around 450 million. Gima ne gero gi 2.2 billion, iuso 450 million, for example. It's painful. You won't feel nice. And 450 million, I believe, ni kata kano miye thuolo no us bathe moro. To nyalo 450 million, mochulo auction yan. Kanye gima late kabisa gir Tuju. I believe he needs to be helped. Ipane ng'ombe jo wacho ni samoro siasa mo donje. Dipo ni ma en siasa. Ok ang'eyo, an ahero wacho ga gik mang'eyo. Gima ng'eyo ni Tuju nokawo loan
to loan no was not serviced. And he explained gimomiyo noko service. Nowacho ni nokao loan, kosekao loan to kone loan nane adhi nyiewo go gik moko seme to giga adhi uso Kisumu. Pas ng'ano mi pesa to kichopo gik moko sian to chungi to kone bwana midwokna pesa na chati koni ng'eni pok achopo Kisumu mondo mi aus gik mana nyisi ka mondo mi pesa kone duokna gi kisian ka. That is the simplest explanation Matuju nochiwe gire mar loan. Koro neno ni fault en ng'ama nomiye loan, ok nomiye thuolo matimo gima nonego be notimo mondo duokne pesa. So he's been struggling to pay that money. Kiri nyalo konye? Nyalo. Onge gima ok nyalo timore gi sirikal. Dhako osekonye. Ema koro iwacho sani bende nitie kaka onya konye because pesa nokao East African Development Bank ma members gin Kenya, Uganda, apani gi Rwanda. Yes. Penjo mogik kata somo ka comments gi inyalo wacho nang'o nikech governor ma Siaya osebedo ka ok sir tend ker mar piny William Samoei Ruto to kawuono bende koro wan ka bende koro dhi rwake kaunti ma Siaya. Asewacho ni ma nyiso nang'o? Onge ng'ama nyalo gombo ni enobedo oko ma sirikal. Onge ng'ama yiero to bas wacho ni an kaka oseyiera ni an kora bet oko ma sirikal. Ji te gombo ni nikech sirikal kanyo emikete mesa mipoge mwandu. Chal ka gima ker neno ka en gi nengo to uno neno ka gima obal. Ano ka ne nengo ne en gi pogruok maparo to pogruok maparo ne oriembo ka gima owacho ni pogruok na maparo ne nyiso ni an onego bed oko ma sirikal. Kanyo kende mapogora kode. And I believe people can disagree on issues. But you can disagree on issues to podu beta mesa kanyo koni bwana koro en sa chiemo wadhi wachiem. Ok ni kore kuon ma ede thoga ma kech negi ni an napogora gi Steve James man kata chiemo kode koro kadwa. Erokamano an ka Giboni David Trevor watching again. I don't support zoning this multi-partyism nation. Let ODM, UDA and even other parties like NEDP to fill in candidates in all positions. Sani wadhiero dhano party. Wacho no pingo zoning. Imanyalo wacho na. Onge sirikal miloso gi dhano. Piny ngima sirikal iloso gi parties. Idhi America, idhi UK, idhi South Africa, idhi Uganda, ibi Kenya, government iloso gi parties or coalition of parties, not coalition of individuals. That's something that people must appreciate. Ingeni intie governance mogo manopuonjwa chon e history, and people took it for granted. And once you know that, now these individuals odhi olos party, and party no bed gi manifesto maber, then gidwar ka giloso gang'owa sirikal. To Kenya yiero Steve James kata yiero Seth, yiero ng'ane nigi pache, asi yiero ji 469 titere National Parliament ma jogi te ng'ato nigi pache mopogore opogore. At what point will they agree? That's why wacho ni agreement bet chon in manifesto. And now you agree as coalition of party. You harmonize your manifesto and then you push to form the government. Mako why ni wadwa timo affordable housing, everybody agrees. Wadwa go ndara mowuok kae ndika dhi ginene, everybody supports because you guys had discussed it earlier and now you push for that agenda. But kitera ji ma ng'ato dwa ni ng'ato neno mani en onyiew ne ji tuktuk, ng'ato dwaro no nyiew ne ji tuktuk, ni wanyiew na nya jo Kenya te wich mag tuktuk, to ng'ato wacho na pana wachul ne gi SHA, ng'ato bende owuok na pana wapog gi rice. Wan ka gi Kevin Ogola wacho ni mbele pamoja wuod japuonj Ogutu Seth Okumu. Kata wan gi jawinjo moro wacho ni broad base ber lakini jotendwa ma otelo kanyo don't care welfare of common mwananchi, emomiyo most of us moso youths pinge, jomoko ema chiemo kasto giweronwa broad base. Waol zoning tawe, leadership is not party, is personality mar ng'ato. Intia tijino luwi. Pod anuoyo. Governments are made by parties or coalition of parties. Jogo mosomo mo school olu piny ngima. What do you think ang'o motemo wacho ka wacho ni jomoko ema chiemo kasto giweronwa broad base?
Aneno ka igogo jowa matiyo e sirikal kaka Mbade, kaka Wandai, kaka Oparanya Gini and the PSS manomiwa kind kaka Omolo Gini. I don't understand, but akia ni ging'iyo salary ma giyudo akia. Ok adwa donjo ahinya gima gineno ka giwacho ni jogo chiemo. But I want to agree with them. I want to agree akia. Emomiyo kada lose. But I want to agree with them. Ni thuolo momigi no. To nego wakaw go opportunity mondo wakel gik mang'eny korwa koni. Aneno ka Mbadi temo. Nochako gi dala gi tindi winjo ka nitie ring road moro migero. Nyaka Nyandiwa kuma ne Lamu ok nyal chopo. Tinde dong iwinjo ka inyalo tero chunyo nagi nyaka Nyandiwa mok inindo. So he's trying. And the same, they need to do this side. Paya ma Homa Bay, paya dhi gero Usenge. Wagombo ni Wandai bende otim mano. Nya winjo ka rais nyise ka gintiere Oyugis. Wandai, Tigiwi. These people have been marginalized. Last mile projects for tin korwa koni. Why do you think president ne nyise ni Tigiwi? Dipo ni samoro nindo kose okoti. Ing'e ni jowa niga gi fairness moro ma koseketi e telo. To dwaro ni koni okele ariyo, kia Central bende otere ariyo, Gine bende otere ariyo. Rais nyise ni bwana. Joka osebet ka yudo ga. Inya kata tuono gi sani mondo focus kuom jok moko yud ga gi. Mane sasa dwani ler na ngero ngeni mano ngero ma rais otiyo. Jogi osebet ka Tigiwi. Jogi osebet ka yudo fairness moro ma samoro idwa kelo no. Ok onego beni tiyo sani. Joko osebet ka yudo. Lam osebet ka dhi dine mane ni yoro jakoma budget. Lam no dhi award ne ma over 2 billion. Koro sani kiyudo Lam ang'a pod ipogo ne ginene constituency mandindi nyo. Tigiwi. Peleka huko mali watu hawapati na kelo ukaendi mondo ukony kuonde ma marginalized. And one of them and same go Yugis kumandinji wage. Wanda okelnwa stima last mile project. Kichlan ka gi MCA ma East Asembo. Poro no guno wacho ni stima pok ochopo kata ward mare. Onendo kose Tigang'o. Tigiwi. Fairness owuoge matin. Kinde momiwani mondo okel gik moko kone kar manyalore. Ta ang'obe PSS kange ang'obe pani no single out mana Wandai kende. Because everybody's complaining about power. Everybody's complaining. The biggest factor in production and energy. Kamar pur to en mar pur. Kamar wang'o gik moko loso simo tim ang'o mwatiyogo kama koro rwadogo wach kaendi en stima. Koro Tigiwi okelnwa steam. Ero kamano kapok watieko nyakora mga juwangan mana ka gi penja achiel kato bendo wadhi kacha maber kabisa. Nitiere oganda moko ma mor kabisa kod moluor jatend piny William Samoei Ruto kod tich mare motiyo kendo gi gik mabendo okelo ne Nyanza. Nitiere oganda moko mabende joluo, jawuoto nagi, jokanyanam mapod wacho ni gin okagine gima ker William Samoei Ruto kelo negi kendo giramo magigo nyon ni okagidhi yiere 2027. Ma kamera mari inyalo nyiso. Adwa nadog ngero ma wacho ma Yesu Kristo. Notimo gik madongo ndi. Chungo pudhe, oloko rech, abich mopidho ji 5,000, omiyo ji kong'o, oyalo, ochango joma tuo. Badaka mi jok moko wacho ni mang'a mawalo munego go upat wieno. Kosare yambo. That is what's in leadership. You will never satisfy everyone, but you try to give your best. An gikora gisani, rais temonwa. Mang'ama pinge, samoro araka maengo, mondo chop kumo gombo cha piyo. Mabe kata ko wene to kunya terowa. Kech kipenjo rengo ni okay, idwa terowa kanye. Ini nyaka wigine di mondo terwa. Ditami nono. Koso rengo no chaki yier nyoro. Exactly. So makosa mantiere in any leadership. Mana kaka ji nochwanyore gi Yesu notamogi ni ok ginyal loke ei kanisa. Ne gichwanyore kode. E kaka ji be nyachwanyore gi Ruto. Ni bwana, ok onego bed ni komak nyithindo matindo to gilal. Mago gik mane wasekal. We can correct that. The unfairness in distribution of resources we can correct.
but ok ujiso ni mondo wawuog oko. Omiyo joma balo kode ok ane kuma giterowa. The question I've been asking ni wadhi kanye? Wadhi luwo Gachagua? An outright tribalist makata imbe ding'eyo. Kagombo ga mention people's name. Koso wadhi ir ng'a? Koso wadhi ir Abdu Badeda? Bonya bet rais, unya yombo. Kokamano nyakoro Gajwanga ka thuolo makende magoniro kamano maduong' ahinya kuom kete mana e chuny Onagi TV adundo jaluo nyaka ne wachake nyaka gikoro bende sama watieko. Erokamano kuom ote mabende ioronwa kandi, erokamano kuom samari miketo e chuny Onagi TV, hera mari mar chuny Onagi TV. Akawo thuolo makende mondo mi akwai mondo mi ringe YouTube marwa mar chuny Onagi TV mondo subscribe kendo iluwa e Facebook page marwa kata mana wang book mar chuny Onagi TV. Chak iluwa kende TikTok pages magwa mag chuny Onagi TV. Erokamano ne Felix Omondi mabende otimo matek kabisa manoja picha marwa mais dokande motimo matek mondo mi oyud kacha picha maler kabisa kae chuny Onagi TV kaachiel kod medusa marwa mar chenro ni Nelson Mandela Okore. Kapok watieko to akawo thuolo makende mondo mi migosi Seth ponono ni en kacha gi wach mogik ne jokanyanam kaachiel kod erokamano Steve. Ago erokamano ne jogo matiyo gi chuny Onagi TV kuom gwela mondo atwag gi jodalawa gi johera duto mag chuny Onagi TV. I don't take it for granted. Alamo Nyasaye mondo med dongo bed maduong' kendo bed TV ma ineno piny mangima. Ago erokamano ne joiseme manoyiere momi Nyalunga kaka MCA. Kendo akwagi kochopo higa 2027 pod abiro dok irgi mondo akwagi kendo mondo gimiya thuolo mondo amed serve gi kaka jatendgi mar County Assembly ma Kisumu. Ka ok kamano, alamo Nyasaye ne jogo duto manowinjowa kawuono kendo ageno ni gik ma wawacho okelo ng'eyo e gik mane gikia. Ka wawacho mochwanyogi, akwa ng'uono. Kokamano mane tacheno ni enan Steve James aka Nyakwanyoronyi 1 Nyakwara Mkael Ogot. Ngirwa makawuono ne en Masira Kindaki. Warom kacha kango chopo kacha sapar kaachiel koda jatelo kata mana CEO ma JoTRH kata mana subtalo ma Russia moluor Kokise. Erokamano kama tacheno ni enan Steve James waritu masani.